Nyako Ramogi nyodo koleo to geno nyalo duono ka kwede medore. Nikech anyuola mathoth jayango miyo kod nying nyathine. Nonro mar riwruok mar weche thieth e piny mangima mano World Health Organization yango ni 15% mag ji ok nyal yudo nyithindo. Midhiero makamae samoro inyalo kony e yor thieth. Ray Polo koro kelo ni sigand Mich ma hono mar familia moro mane orito nyathi kuom thuolo mar higni 28. Samuel kod Roslyn Ogege ne odak kuom higni 7 maonge nyathi. Kata kamano ne giketo singo mar keny e yor arus, gino mane onyuolo negi mana akwede. En gima matek nikech ko ji penja ni nyako ma isedago higni mang'eny gi. Itimo arus nang'o? Ang'o mi itweri? To onge gima osemi mikwano. Akwede ne oluoro gi kachiel nyaka moko kuom ute mag thieth. Nasebedo ka makidhiri daktari kidonja ni ito site ni kende maka daktari oseneno. Giki mowinjo ni jaigadi. Thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Akwede to chal mana mane medo jiwo kendgi ka yie margi ne medo gi geno. Chwa winjo ni kwayo mon ni nyithindo ni miya nyathi adwa nyathi. Onge odiochieng' mana kwaya nyathi. Otieno kotieno nohero lemo ni Nyasaye omiye kata mana nyathi achiel kende. Omiye anea. Roslyn ne omanyo thieth mane oweye mana kod midhiero. Bang'e Samuel bende noyudo hinyruok marach katich kane tiende makora chwich otur. Kata obedo ni ne oyang'e pacho ka, ne ok oyudo lokruok. Rem no ochwere. Jarwecho temo rie tienda to wacho na ni tiende ne gimoro chal ni ok ber ka. Dweche 7 gi pod ok anyal nyono piny. Ne odhi omanyo thieth e boma ma Bangkok e piny Thailand. Kane otimne nonro, noyud ni chumbe mane ochomgo tiende ne osemako nyal kendo ne keto ngimane kama rach. E kinde mane Samuel manyo ngimane tiende, Roslyn ne twak kod laktar moro ma ja Thailand. Twak ne nyap, to gikone to ne ochiero geno mar yudo nyathi. To penja ni an 47. At 47 podi penjo wach nyathi. Takone ni wan Afrika. Ok lose hope nyaka chieng' tho. Ok makate ro koro odwaro na daktari makoro adhiri daktari makadhi kuno to shingo ngumu. Kichane no wuonda. Akone ni adhi ka Nyasaye oyie mokonyre. Wami nyinge duong' kotamre. Bende biro mede list ma daktache maniseneno. Kata obedo ni hike ne osetegno, Roslyn norwako thieth kuom thuolo machuok kaeto ne giduogo Kenya. Bang' higa achiel ne gichak gitimo safar nyaka Bangkok mondo laktar orang kaka tiend Samuel ne chango. Chieng' mana wuok ka ok nang'e ni nitie gimoro maber manie mbele na. Nyodo ka oleo, to lep samoro jareto kendo jakier. Kata kamano, Roslyn kod Samuel Ogege noketo geno ni gin bende chieng' moro achiel gibiro bedo kod nyathi. Ne giyudo duoko bang' higni 28. Duoko mane giyudo nomorogi ahinya. Tiend Samuel ne chango kare kendo Roslyn bende ne oyudo ogamo remo. Be chalo na story, ok apana dieri. Samoro chalo na lek. Jaoda ochonge piny ochako ywak, ochako lemo. Daktari ong'iyowa ochako go picha kaka madam oting'o bade lemo poko neno ng'ama lemo kamano. Bang'e owe koro riwre kodwa. Ne gifuyo gi wach maber no nyaka Nairobi, Kenya, kama ne Roslyn ochako safar manyien mar osiptand mine mapek. Gima ne nyalo mona dak Thailand dweche 9 kende kata nyuol ne onge. To gima nomiyo nwa biro dhano. Bro wacho ni no wuok ka ko onge nyathi oduogo ka en gi nyathi. Koro ka dhi clinic an japuonj. Nikech anadonjo ka cheny manyono piny man kak. Kata kamano kit thieth mane oyudo pacho ka nariko gwenyore kod mano mane oketne Bangkok. Gikone to ne odok Thailand kama ne obetie nyaka okonyore. Tarik 12 dwe mar 9 higa mar 2017, Mich ma hono ne olwar e lwetgi kendo noyweyo pi wang'gi. Nying-gi ne olokore. Roslyn nodoko miyo ka Samuel nobedo wuoro. Omiyo ne gichako nyathigi Samuel Mich. We said we are going to call this baby Mich because we have been given we don't deserve. That is how we called him Mich. Safar mar duogo dala ne pek, nochuno ni gimanyne nyathi obok manyiso ni nonyuole Thailand kod obok mag wuoth. Wachopo Nairobi, mane ndalo mane wach Miracle Babies mar Bishop Deya ne pod liet. Ochako geng'nwa e airport ka.
Ok osebedo mayot ahinya, sana sama wadhi oko, nikech anytime mawuotho gi nyathi tiparo nakwalo nyathi. To kata mana Kenya ka jomoko nowacho nanyiewo nyathi. Wadhi ka births and deaths, ng'ama dwa yie ni nyathini nonyuol ka min gi jahigni 48, nyathini onyuol Thailand nang'o, to en ja Kenya, giyware kodwa konegi ni nyathi marwa, kochuno ni okun kodwa gi gadier, to kare wadhi uru tim DNA. Rem mane odhiro gi nyaka loka nolokore mor kod ilo kane giduogo pacho ka gi nyathigi. Aduogo gi nyathi e lweta. Sama duogo, iseneno arus ma ok oluong ng'ato. Nyodo nodhialogi kendo joheragi norwakogi kod nyasi. Roslyn wacho ni rito Mich en ting' makende kaluwore ni nobiro ka hik jonyuolne oniang'. Kaka Mich nyalo wa skul to ywak na adwaro wadwa, adwaro nyaminwa. And Nyasaye bi ok nyal miyi gima ok nyal rito, so wan gi yie ni Nyasaye bro miyowa yo mwaritogo nyathini kata nyathi machielo mabiro miyowa. Kasa nadhi higni 55 to Mich to koka higni 4 gi nus pok ochopo 5. Higni modong 51 gi nus gi adwa ni mondo adag mane ka Mich osomo, man Mich otiyo, ma Mich okendo. Kapok Mich ne olor e lwetgi, Samuel kod Roslyn nochiwore konyo kod puonjo nyithindo machandore. Nawacho ni nadwa atine Nyasaye. Koro nokadwar gimoro amora manyalo miena, manyalo miyo lamba ok chopi, nikech nawacho ni onge ng'ama ibi kony gi nyathi. To nyathino bende ok en otiko midhi gi polo. Yes, I see it there. Gigeno ngima makare ne Mich. Ng'ato nuka to bi ng'ega ni nyuol kitia koni an gima ng'eyo ni naonge gi nyathi to koro an gi nyathi. Inya bet gi mwandu, nyalo bet gi gik moko te. Ogigo ok nyal mi nyathi. Ngima nyathi mago gweth ma Nyasaye machiwo. Ray Polo, Ramogi TV.